Ah, just a minute. I'll call you later. Hey, uwi yawa. Nyathi ma nyako ni miel ang'o ni yawa? Kaware. Eh, jomano. In. Wait, To koro dwaro kamano Nyasaye. Eh, to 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 kata kamano. Jo jo jodolo mag polo. Kamano. Wuoyo koda ka kawacho na niya. Iwacho nang'o? Mondo Oburu ochulwa mana pesa wa. An koro we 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 anyisi mondo atiekni piyo piyo mara. An Obure ok anyal temone kata gi jo Mombasa kata didi. Yani ing'wana? Ing'wana? Ha? Ing'wana? Unakunywa pombe in my village. Chief ne in kanyare chon. Nyathi biro chon e gik mara. Pacha eh. Eh. En pacha ango mipare tie yien kae? Eh. Nyakizungu. We luonga mondi. Mos go wawa mondi. Jok mane iwacho ni wami tich cha, pare ni ka pesa olal tichula. Nyakizungu idonjona nang'o? Pok ayudo ripot moro amora. Ing'e ni In donjo tidhi midonjo ni- nago ni Eh? ibiro miya miyo kama nigomo kama nibirogo ema ibiro dokogo nikech wachno chanda kata sama in achungo kani. Be mosekawa gi paro ma nyaka nindi asewuotho e dala kaka luoro to wachno osekawo chunya. In be pok iwinjo wach joka. In ema abiro penji nikech in ema nigolo riekono to an ayie. Nyakisumo ng'ama nowacho gi jogo Kiswahili. Donge Kiswahili ne udhi gi iye ema notama winje manomiyo gigo notimore kamano. Tich mane iwacho ni gidhi giti emomiyo nayie wacho Kiswahili. To donge tijno ema pod warito nyaka sani in be kaka irite kaka rite ang'o ma koro timore? Koro nyisa ni watimo nang'o? Koro gimitimo. Oh. Ah, ayudo pesa koso? Nyakisumo ok an Obure mibiro bandho pesa. Donge ne wabandho Obure kodi? Ah ah, dong dong ne wabendho go sama nibiro dong nibiro king'e maber ni ato naonge gopi Obure mane nigi gopi. Mokwongo gima nyaka ing'e, nying mar Nyakisumo naweyo ndalo mane Obure omiya we ohala cha, iluonga ni Mili kende. Koro iwinjo- Kendo kiluonga ni Nyakisumo to wachwere mana. Tineno moro ni. Kawa kawa yath. Mano kana sisa nam japo nam ya e Atlantic Ocean. Mano dhi kawo. Tikunye ba dhoot. Iwinjo maber. Koro ber. Mar bedroom cha be naseketo. Adong' mana gi bilo madwa keto ne chiemo. Ah, tich ler. Erokamano. Wachongi. Wachongi e mbele. E mbele kanyo. Wuonwa Nyakalaga, nyari yeye koro biro golo maricho ne Nyasaye. Maricho gi koro dong' ka. Ne weche matek momako familine. Koro e gidong' ka. Ruoth koro agonyo nyari mondo owuoth maler, mondo owuoth gi kinda, kendo owuoth gadieri e mbele ni Nyasaye nikech isenyalo. Ruoth ang'eyo ni isenyalo. Erokamano. Hey, Baba! Waluongi loch mar Samson! polo. Waluongi Hey! sama kama. Nyasaye miluongo ka piny oling'. Erokamano. Aheri waluongi ka piny ler ruodhwa. Erokamano. Timne maber Nyasaye. Watieko To mama. mama Nyasachiwa. To koro Oyawore. dwaro kama Nyasaye. Eh, to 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 kata kamano. Jo jo jodolo mag polo. Kamano. Wuoyo koda ka kawacho na niya. Iwacho nang'o? Polo wacho ang'o? Ikona nitiere kit yath Eh. man man ka wuori. Kendo od wuori ogangore mapek. Mo odwaro lamo. To en lamo tol marabora. Ok kamano. Tol marabora machalo Hey! joka wuoro. Baba! Iye miywayo. Bel gi yo. Time nang'o? Wakaw tol. Eh, to kik owe ni en tol atola. Eh, en mane? To en To mag Nyasaye. Mar Nyasaye. Loko dhoch. Idhi lokne dhoch. Iloko nang'o? Idhi lokne dhoch kwatiyo gi mwandu mag lamo. Eh. Machalo kaka misuma. Kamano. To chalo kaka law makwar. Eh. Bende obiro dhi ng'ado maume. Kamano. Ywech. Mwabiro dhi yweyo godo od wuode. Udwa dhi yweyo Waloko wuode te. waloko go dhoch. Uloko godo dhoch. Eh. To gi misuma ang'wen makwar. Kamano. To gi misuma adek marotenge. Marotenge. Eh. Okenda misuma marambulu. Iketo nang'o? Ibiro ket kowuok e mbele altar Eh. mar Nyasaye. Odno be nigi altar. Ooyo. Oonge go. Kata bed mana kamano. Kamano. To koro wanalos altar kaka jo Nyasaye. Osepuodhunu chutho to un loso. Erokamano. Kamano. Nyithindo 22, eh? 22. Mae gima nyithindogi odona. To moka to gichamo giigo giigo malich kamacha e dier dalana. Eh? Hey, ma tich tu. An ok anyal pidho gwen plus nyithindo malich machalo kamacha cha to onge gimitimona e puodho. Eh? Nyithindo ga riembo te. Koro omiyo mama iwuoth gi Nyasaye. Eh, baba. Joka wuoro lamo dong'. Idhi tiek Wuone ni dalane ber. mondo odhi olam ni wuode e Wuone ni dalane. ber. Erokamano Nyasaye. Kamano. Erokamano nikech iber. Koro kowuok ka kod sani, to udhi nyaka dalane. Erokamano. Eh, mondo odhi olam ni wuode dier Koro- dalane. Wang' ni lok ng'eyi mondo ikudh misumago iwiti gi ka dier ng'eyi. Erokamano. Eh baba. Wasiri Nyasaye mar polo waluongi. Tho kuong'o Satan. Ndho. Mudho. Ochido nying Yesu. Erokamano. Erokamano Koro- Nyasaye. Iwuoth gi Nyasaye. An wawuoth gi Nyasaye. Ng'wono ma Nyasaye otel. Aya. Erokamano. Nyasaye odhi kodu. Ah, odong' kodu. Eh, kamano. Eh, odhi Anyalo kodi maber. kawo suka jatich Eh, Nyasaye suka kodi. nyaka akawa. Aya. Eh, mano ne giri mar ndai. Oh. Ifwadho fwadha tedi. Afwadho afwadha. Eh, ifwadho. Dalana bedo cleared. Ma gima ok anyal ma fuwo, ma tij tugo. Eh? Awuod awendo. Pesa to an go malich machalo lo. Hey, ma gima ok nyalre. Ma tich fuwo ok anyal dwaro. Eh? Wuda wendo. Wuda wendo. Omera biane ka. Ha? Biane ka. Omera di pod adich ka. Mondo iduoka nade? Ding'e ng'at miwuoyo gadier. He! Nok ang'e ni in. Omera reta anena kae bana. Hey! Koro jaduong' gweng'. Wachane mise kijana. Amba biro iri ka. Eh, Ambe gima okela ka. eh, ang'o mokeli? Nyoro. Akendi nyiwinjo thum moro manyo ywak e tie nyando kawuono odhiambo kocha cha. Nyako namba 2 ogol gi siling 3. DJ DJ nyako namba 1 ogol gi siling 20. Eh mano karo. Redix morwako red no we chandowa. Ang' wachuodi e dala kama rach ai kanyo. DJ Kandi Kandi mama uluongi dhi chiem. Dhi e tent sani ne mama uli chiem kono. Abel Abel ng'iye security. Mokwongo wach thumno, thumno ne wantie. Nokinya ng'e ni wantie kanyo kaka ja kaka gweng' an ja milango ma gweng' ka. Madhao cha nyi winje maber. We wach thum ok onego udhawono. Eh. Pim ane gima notimore. Ang'o notimore? Koro nyako moro nyocha obiro e gweng' ka ma wendo miluongo ni Anyi. Koro nyako ni dong' ning'e ga ni nadhi ga town ga to nyocha ka nyocha duogo. Nyocha ka nyocha duogo. Ok ang'eyo wach abila no. Ing'e ni jo dhi ni town, dhi ne ng'ato town ok ang'eyo. Mano ok e tich matiyo. An aja sirikal. Ma wach thum ok adwar e gweng'a ka. Manyoro thumno ne wabi nabiro kanyo manyoro kaka nabiro kanyo no. Thumno nya chungo to nyoka ng'ama lweny mane otimore. Kare un ema nyo ukelo lweny e thum. Eh koro nyo alaro nyako no, anyango no. Eh temo ate wagore gi jamano magoye, ma jamano siema niya. In nyaka ine. Mano makosa namba di. Ariyo. Bed ing'e ni wach nyako kende. Nyomiyo ng'ane odhiambo maka nyakwar nyodego onego ng'ato ka. Ma mano kes manyirumo mane michari. Imbe chak iduogo kes mar nyako moro ka. Ajaduong' kare ng'uona ka kusuni. Mano ok ni ng'uononi. Hey. Mano mano e wach ma be Chief Obure nyicha nyiso ni ochak tich. Gimomone chako tich akia. Ma mano e kes modhi chako go. Koro jaduong' adwa niya. Koro we awuoyo ni isetieko. Ing'e ing'e kama ng'ano aye. Dalano ang'e maber. Ing'e? Eh. Inya dhi ing'e ka ng'ano. Ang'e ka ng'ano. Itera wadhi ir ng'ano sani wakawo ng'ano. Ng'ano ok nind e ot odiochieng' ma kawuono. Ma kata denda ni, an chon achwe, tinde tinde neno koduoko denda ma tinde kata tienda ni. Chung' malo itera ir ng'ano. Wadhiyo. Sani. Wadhiyo. Iwinjo? Awinjo. Eh. Ne gima nyithindo otimona e puodho. Eh? Ne gima nyithindo otimona e puodho. Mago ok adwar neno sani. Ha? Chung kae. Wuo koda. Chori kaka osenyisi no. Ok ni kaka osenyisa no. Omera wuod Awendo. Wawinjre. Kae. Ok abiro kae mar go mbaka. Tabiro ka ne adwa ni nyisa wach manyalo winjo. Eh, anyisi. En wach mane? Mokwongo wuod Awendo. Eh. Masi en ang'oni? Mago to penjo mage? Omera kik itug koda. Aya, To Nikech kama wasechopeni. Kama wasechopeni ok oyot. Omera. Tapenji oori ira. Iore ira mondo maya gigena. Dwok penjo mapenji wuod Awendo. Ipenja nang'o? Masi en ang'oni? Masi en ang'oni? Dhi penj Masi ni en ang'ona. Mano be question ma an be chak ipenja. Hmm? Idwoke Ni Masi en nang'ono? ang'o? Idwoke nang'ono? Magi to ang'ogi? Aneno ka sani tungi osechako ti dong'. Kik ori ira. Okay. Pesa mana miyi. Nisebedo kitimo godo ang'o? Pesa mane miya? Pesa mana asebedo ka miyi. Nimiya pesa. An awuon wuod Awendo. Nimiya kata silingi. Atime nade? Nimiya kata silingi. An wuod Awendo. Pesa kane ma kane pes masi ma kane ok pesa ga. Omera. He. Bing'eya maber adier An an wuod gi Awendo. pesa na. An gi pesa na. Wuod Awendo bing'eya maber adier. Une mos in une joma osebedo ni ketho chike e gweng'a ka. Mae kijana ma Mae- Unakunywa pombe in my village. Unakunywa pombe. Simama. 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 Jaduong' mae Wewe wewe wewe. Simama. Anta kendo kendo okabi pan. Mali emiji kumera chamo pes. Ng'ani bong'eya. Ang'eyi. Wuod Awendo. Ang'eyi. Wuod Awendo bing'eya. Ang'eyi. Ha? Ang'eyi. Ang'eyi. Wuane gi ng'ano. Kendo mano wach ma sani ok anyal winjo. Ni. Ni. Idago chi. Wuane gi ng'ano. Idago chi. Yani ing'wana. Idago chi. Ing'wana. Ha? Ing'wana. Hey! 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 Kat ng'ano. Kik ng'ano wadhi kama wadhiye. Kat ng'ano kik yombi. Ng'ano koyombi omera. Imake. Ah. Ng'ato oringo molal. Oringo molal nade? Ha? Olal e aora. Kara training mane idhiye ni idhiye training mar ang'o? An apok ochikore mokalo got. Dak ni chikri kode. It's okay. Ng'ano wadwa manyo kamoro amora nyaka wayude mwaneno chulo. Ha? An onyalo chamo pesana. Awuod chief Obiero. Hey, obro ng'e ni wuora nok ng'at mayot. Obro ng'e ni wuora nok ng'at mayot to timbe wuora ema kawo te. Kendo dwa ng'e na ng'ama nade. Puothege gi, puothege ma koro pakorego gi. Magi adhi loko e nyinga te. Eh? To kata mana dalane, wadhi dalane sani. Wadwa peye ma kata jolon peji maber ber. Wadwa peye gimoro amora. Wadwa chwado nyithindo ka te. Wadwa dong' kodhier molo kaka nwayudo kodhier. Ma ng'ama ofuwo manade. Kang'iyo parts mag body mari, king'iyo to kara ayie adier ni wasungu manowacho wachni jogi notiyo koda rieko. Ne wach mane? Malo ka kende kang'iyo kaka chal. Anyalo luonge gi dho kisungu mawacho niya, en water supply. Ineno? To mar ariyo, Yes. gichak gipogo koni mogik kidhi migik nyaka kumoro ka. Ineno? Ka. Kanyo. Kumimuloni. Ama. En be en koda nyinge. Ma iluongo ni dairy cattle. Iwinjo? Oh, dairy cattle. Dairy cattle. To koka kocha. Be ing'eye. Ma koro awacho ni ing'eye. Ang'eye. Inyalo ng'eye maber. Ang'eye. Gi kisungu. Ka kisungu luongi. Yaye nyathiwa. Miya gimoro matin mondo eka ful. Ai. Abi mondo iwachna. Sawa sawa. Ka an kodi, taneno mana ka chunya nitiere kuma antiere. To ka aweyi kata matin mawuok matin, nyathiwa, chunya ok mara. Osiepa. Ageno ni nyisa nyisa adier. Nikech seche moko idhi milatna. Akia ni ing'e napenjra apenja ni to koro kumidhiye ni ang'o atimo koso. An aonge dhako. An Chief Obure an. Aonge dhako. An single. An ing'e niya, kaka inena ni, maninyiewo Aneno. Lewni opong'o sanduku. Ai! Maninyiewo? Eh. Opong'o sanduku. Wach mos. To kendo. Arwako mana ka. In ema pari. In ema pari. Ai, nyathi ma nyako. Iwacho ni an ema ipara. In ema pari. Kendo pok arwako kawuotho gi ng'ato. In ema arwako kawuotho kodi. Ai, ai, ai. Iwinjo wach? Anajini wazito atupoa. Lakini unajua bwana rada ni chafu sana bana. Yenyewe mzee, sina muda. Unajua wenye tumesota hivi yo mama. Chini, unaona ile ile road. Huko chini ama? Huko chini. Bwana tuwezi kosa bizi. Tufanyaje? Unajua tufanye. Tuvuke. Inabidi tuvuke. Kwa sababu bado kuna wera yenye bado inafaa tuorganiziwe lakini bado bwana. Unaona? Tufanye hivi, tuvuke saizi ama? Inabidi tuvuke. Tucheza chini kiasi kwanza. Kaka chief mani kuonde madongo gin kaka ichalo ni. Gorofa kaka ichalo ni. Kae dak. Kosa ya. Ah, okay, hapo. Bara. Bet mana ka. Ema ni wabed ka. To ka ji kalo. Ginewa ging'e maber niya. Karera cha wuodhi mbele. Kamano. Mano iluongo niya. Permanent love. Permanent love. Nyathi ma nyako. Chief Obure ochung'. Koro. Ai, ai, ai. Oh.